Kang'adi matin nikech yudo ni kuonde moko kata kopogore kod boma ma Nairobi kae kwaseyango moko kuom apeyni ma koro kata osebedo ka nego ji mathoth. Wayudo ni nitiere kata apeyni moko mayudore gwenge mamoko miwinjo ka jopiny ywak. Jopiny ywak ni kanyo masiche mathoth jathoro timore kaluwore kod onge kata mar bumps mokete apaya makamano. Seche moko giwacho ni geche kaluwore kod ni bumps onge to geche kalo mathoth ahinya. Jomoko bende ywak ni kaluwore kod diny mar ndara bende kelo masiche mag apaya kuonde makamago ma koro yango ni kuondego inyalo yang kaka ni gin black spot. Magi to nego bende ni rekebisha nada inyanya to gisani mwaseyango ni kipimo kata higa mokalo gi higa mar 2023 masiche mag apaya ne thoth ahinya. Seche moko gima nyalo kelo masiche mag apaya en road design kaka iwinjo wacho. Samoro en the narrowness of the road, samoro en the bend, kata ka ogo kona wang'ayo odolore, mano design bende nyalo kelo mano. To seche moko kaka iwacho samoro wang'ayo ler oriere tir kwa mfano wakao kinde katito kwa mranyisi kikao katito kikao papunditi kiriro rikanye iro ka wang'ayo no ler oriere maber iro ka nitiere temptation mar jamtoka riembo ng'were titi mano bende kelo mano be achiel kuomgi. Adieri ka wang'ayo chalo kamano temptation mar overspeeding ni malo omiyo gima nyaka kiti kaka iwinjo wacho nyaka kiti speed bumps mondo mikoro mabedo marked. Nikech inyalo seche moko nitie speed bumps mabende inyalo keti to kobedo marked to ng'ato bira to kadhe to kendo diro gari kendo oko. So mago remedial measures mwatimo in conjunction gi other road agencies machalo Kenya Kura gi Kera gini en ni roads watimo ga gimiluongo ni road safety audit. Matin koseger wang'ayo kata samichako ger wang'ayo titimo negi post construction audits mondo ng'ini to be wang'ayo ni bang' koselose motieke ang'o momiyo masiche yudore. Post construction audits go itimo gi how frequent nikech itimo gi bang' thuolo maromo nade nikech adira peyni mowacho gi katiyo kata kod ranyisi wantiere kod olalo mano mar Ngata Bridge en moko kuom olalo mosenego joma thoth ahinya wantiere kod kata Kiboswa mano apaya mano ma Kiboswa mayudore Kisumu mana long Kisumu Kakamega Road. Area no bende ji wacho ga ni masira mag apaya timore mathoth. Tiyudo ni audit ne onego bende time karango kose yanga ni apaya gi kata kuonde gi mago black spots mar mondo mi masiche mag apaya waduok piny. Mago setim. In fact black spots in this country te osebedo marked. Kendo osetim negi audit giduto te. Kecho it is my colleague matimo kachiel gi jo Kenya jointly. Ka gin yore mag Kenya gitimo gi jointly gi Kenya. Ka yore mag Kura jointly gi Kura and even Kera. So and also including county governments. Koro audits magi black spots te osebedo marked. To be gibedo name dadira. Of course gintie maki Google inyalo yudo the black spots. Then remedial measures ose ichiwo. Nitiere kuonde miyudo ka gimowinjore otim is engineering. Seche moko ena behavior change. Kuom ranyisi wakawo wang'ayo mar Sachangwan. Sachangwan kibiro Ngata ka. Sachangwan no lemie ji ne lemo motime ji ne to ni jochiende nitiere kanyo madhore ji gik makamago. The problem was not spiritual. It was engineering. And adieri yudo kane wang'ayo no pogi kane otimne division makoro geche madhi negi kodgi moka gi urom gi maduogo koni. The problem yudo kan chandruogno no dhi piny mowuoro nikech chandruok was not spiritual. It was simply engineering and behavior change. Koro in all this wang'iyo ni to kotim audit chandruok maka enang'o en engineering problem, is it behavior, is it vehicular chandruok no bed mag geche nikech adiere kaka ma timo mteremuko mano chuno ni drivers must be alert. Mane momiyo iketo bumps iketo proper signages mondo warn ji okon drivers chon ni danger nitiere ahead kata ka bend nitiere to ikono gi chon mondo mi gibed alert. Iketo rumble strips mondo gari kata ka kadho to go mondo kata ka ng'ata yul mach dwa kawo to chiew gik makamago to warn the road users, drivers to be alert.
Koro, mago gin gik ma audit reveal kaeti kao remedial measures kendo black spots ma Kenya kagi osetim gi te kendo itimo gi. So okay, moko may not be immediate per se because some require a lot of resources. To nitiere ma can be immediate, especially behavior change. Mano en gima wa campaign a lot nikech wang'ayo nyalo bedo maber to ka driver oko observe traffic rules to onge konyruok mabiro yudore. Ahinya ken wang'ayore moriere tir. Kuom ranyisi kaka ni wacho wang'ayore machalo Maungu kochiko Voi. Generally wang'ayore go riere tir. To traffic bende ng'enyie kaka trucks. Koro yudo ka ng'ato kanyo kore konyono mo. Kech wang'ayo ler to riere tir. Mago koro behavior. Of course, patrol and what we call enforcement bende koro why increase through together with the National Police Service. So in a sense, ibro yudo ni audit ose reveal wang'ayore gi gik ma chandruoge mantie. Nithi Bridge, for instance, ok en gima kawuono. Osetimne extensive audit. Mong'ini to seche mano bedo designed, what was even the vehicle population in this country? What was supposed to be done? The nature of even the guardrails, manu winjore bedie. What was the approach speed? Manu winjore bed ni geche ma approach Nithi Bridge, or winjore approach at what speed? Iyudo ka mago te osebedo revealed to mondo mi, for instance, mondo ichaki get another bridge. Kata sani kakoro penjo machelo